iluonga ni Ramogi Okelo. Anya game. To moloyo duto tete an daktari. Asomo wach mar chiemo kalure kod ngima mar dhano. Chiemo kalure kod ngima mar dhano. Ang'o meneno ni mondo misom mana weche mag chiemo? Aneno ni kinde mang'eny ji lalo ngimagi. Seche moko nitiere ma jok moko timo maber kech jok chiem maber. Naneno kaka kanyo nitiere kod rem moro matin. Ko naneno ni mondo adhi asom wach nero mondo akonygo ogandawa ka bende akonyra. Achakre ni chak somo gigi neno ka lokruok osebedo kit ngimani e kit jogo mantiere machiegni kodi kimiyogi puonj makende kotenore kod weche mag chiemo. Osebedo mang'eny kabisa, mang'eny kabisa. Erokamano. Amor mar bedo kodi kendo arwaki mang'eny mokalo. Erokamano. Kawuono aher mondo magoye mbaka kotenore kod weche mag severe acute malnutrition ne nyithindo ma under 5. Tiende ni en koso chiemo e rang'iny mamalo kata madini makare mag del e rang'iny mamalo mokalo kuom nyithindo mantiere bwo higni 5. Ok ang'eyo ni ma en gima iseromo godo e okang'a kata e yori mar tich ni. Wach mar nyithindo koso chiemo mang'eny kabisa, nyithindo matindo manie bwo higni 5 en gima nitiere kendo nitiere mang'eny kabisa. Gima kamae ni bedo nikech gin nyithindo matindo, gidwaro chiemo mang'eny kabisa mondo gidong e yo makare. To ka wacho dongo, ok en dongo mar bor kod mar medo pek mar dendgi kende. To en dongo mamiyo nyathi dongo e yore duto te, obwongo nyathi dongo maber, kaka oriwre kod jowetegi bedo maber, en dongo ma wang'iyo e yore duto te. To wasedwango ka kinde mang'eny nyithindo ok nyal nwang'o chiemo e yo makare. Koro wach mar koso chiemo ni bedo kama ni gero. Kapo ni wamiyo nyithindo chiemo matin moloyo kaka dendgi dwaro, to nyithindo bedo ka nigi rem. To rem nero kodhi kuom thuolo modwa gundho matin, to rem nero koro miyo nyathi ok bed maber kata matin. En wach ma lich mokalo daktari nikech wacho ni ma en gik ma uthoro neno nikech dwaro gani mondo nyithindo odonge yore duto te. Kopogore kod bor mar del, pek mar ratil, kopogore kod mago duto te nyaka obwongo ne bed motegno, nyaka yore ne mag wuoyo, weche mag speech, weche mag wuoth kata movement phone ne tiyo, mwagi dito te nyaka bed e yo makare. Kada ko tudre kod jowetene. Kata kako tudre kod social life, yes, the social aspect of it. Mantiere kidieny ma samoro nyathi nyalo bedo ni en malnourished ma ok onyal tudore kata gi jowetene. Ko we mochami aming'a ma ok waloso, chopo kamoro ma yudo ka nyathino kata tudre gi jowetene koro chande. To ka nyalo duoki mana chien matin nono, Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Kata chuny boma ma Kisumu ka chandruogni chal nade, ong'eny maromo nade kuom nyithindo mantiere bwo higni 5? Bedo mang'eny kabisa. Ok abi kede tanena Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Nikech mae nigo wan kae, to wan ok anwang' nyithindo ma kae kende. Nyithindo ikelo nwa mwa kuonde mopogore. Koro nitiere data moro mane, nitiere wach ni noluwe, nitiere survey moro mitimoga, to wayudo duoko bang' higni 10. Koro nitie manowuok 2022. Koro ento kata ka nowuok lakini wanigi penjo moko dire matina. No wacho ni kuom nyithindo kaka Kisumu County kae, ni kuom nyithindo 100 manyalo bedo ka ngima, manyalo bedo ka nwang'o chiemo makare, nyaka inwang'e ka nitiere nyathi achiel kata nyithindo 2 mok nwang' chiemo e yo makare. To nogolo ni kata koro kamoro kaka Siaya, tinwang'o ni nyithindo 5 kuom nyithindo 100 ok nwang' chiemo e yo makare. Kuon moko kata ka Kilifi gima nogolo ni nyithindo mok nwang'o chiemo e yo makare ng'eny kabisa. Nogolo ni kuom nyithindo 100 iba nwang'o nyithindo 13 gin nyithindo ma okoso chiemo kabisa. Wang'eyo ni kuonde moto gi moko ka West Pokot kande be nitiere malnutrition mang'eny. Nogolo ni 10. Inwa kuom nyithindo 100 ma okoso chiemo, ma yud chiemo maber, ma dendegi ber, nyaka bedie moko 10 ma ok yud chiemo e yo makare. To ka wang'iyo mano, aparo nitie kaka data no nitiere. Nitiere survey moro ma bende notim, ba mano wacho niya kaka dala mar Kisumu ka inigero, ibro nwang'o ni kuom nyithindo te madhi maber, kuom nyithindo 100 kikawo, tibo nwang'o nyithindo 44 ma ok nyalo nwang'o chiemo e yo makare.
Moko nitiere ma chiemo remo kabisa, to moko nitiere ma chiemo oremo e diere kanyero. Kendo survey moro nochako wacho kendo noyudo kendo niya, ni ng'eny nyithindo ma okoso chiemo gi kabisa, ng'eny gi dakie kuonde mineno ka ji odakie mang'eny, poor settlement, gidak iyudo ka nyithindo go ng'eny gi okoso chiemo. Ai kendo nochako yudre ni kaka dala mar Kisumu kae, iyudo ka kinde mang'eny kabisa wagendo mana chiemo ma kuonde mopogore opogore. Inuang'o ni Kisumu kae nigo chiemo ma wachamo moa kuomwa wan wawegi bedo matin, to wasiko ka wadwaro chiemo moa oko. Mama gin gigo manyalo miyo thothne nyithindo mantiere bwo higni 5 yud chandruok. Mano en adiera kabisa. Koro nyithindo manie bwo higni 15 awacho gi kabisa nikech awacho wach mar chiemo mar nyithindo. En adier nyithindo remo chiemo kabisa, to jikombe nyithindo ok yud chiemo ma oremo gi. Namba achiel kuom gi en wach mar chiemo ma samoro bedo maonge. Inuang'o ni ng'eny ute nigi chiemo ma ok oromo gi. To mae timre mokwongo nikech inuang'o ni gonyo sani weather kaka wach mar pur masani nitie kaka nitiere. Samoro ji puro lokore, ok en kaka ne machon chande. Ming'e maber ni kochopo dwe mar 1 ji chako puro, dwe mar 4 idoyo, dwe mar 8 ji golo oduma, to ji golo oduma maber. Koro sani weather olokre, koro inuang'o ka koro chopo kuma koro gima ai puodho bedo matin kabisa. Koro inuang'o ka wantiere gi nyithindo, to gima nyithindo nyalo chamo maber ongeye. Ae kendo kodoko wach mar chiemo ni nuang'o niya, chon puothe mani puro chon, ne gin puothe ma wapura pura, ne gin tiere kod gik moko kuom gi maber, ma kipuro ting'e maber chiemo bo mana wuok maber. To gonyo piny olokri puothe osepur mosepur, masani chuno ni ka ng'ato mondo gi maber e puodho, to nyako nyiew mana manyiwa, nyako nyiew kothe maber, kech kothe dwaro nyiew kothe maber manyalo golo ne oduma, nyalo golo ne gimoro maber. Ae wach koth be machendo na gima nyalo chiek mapiyo, ma koth bende ok bi ng'ade godo. Tiyudo ka seche moko ji ok nyalo nuang'o pesa makare manyalo nyiewo godo gigi eki. Koro ni kopogore kod lwasi lo benduti. Koro lo benduti. Koro iyudo niya, wapuro to kwapuro yo makare, koro gima wayudo tin. Koro nyithindo ma wantiere gode ot ok bi nyalo yudo chiemo maber. Ai mar adek ma bende timore, kata obedo ni ji tho, tiyudo ka joma inyuolo pile ka pile ni malo kabisa. Population kwan mar ji ng'eny kabisa. Ka kwan osebedo mang'eny kabisa kata ot kama ji odakie, tiyudo ka samoro nyithindo ok nyal pidhi e yo makare. Koro iyudo ka samoro bedo rem kama nyithindo nitiere, to wuoknwa marach. Ae moro machielo mani bwo mar chiemo niri, iyudo ka seche moko bende wach mar chiemo ni, kata ka wapuro, ok watem mondo wapur gik moko mopogore opogore. Wach kata niya, jomoko puro kata mana oduma, to kopar kata oduma niri, anyalo keto kata lot moro bende iye kanyo. Samoro kata mana paro, kata ka pura lot goduma, tateme kata bedo gi gwenda moro. Makata kapo ni koth ok odhi koda maber, aonge gi oduma, aonge koda lot, antiere gi gweno. Gweno nieri kata ka wabedo kode, nyathi nyalo chamo kata mana tong', to wanyalo kata uso gweno ni mwal konyo godo yo moro machielo. Koro samoro chiemo wabedo go maonge godo ute ma wadakie, nikech watimo gimiluongo ni poor diversification. Ok waket gik mopogore opogore kama ok waket gik moko mopogore opogore, makata kapo ni achiel moro odhinwa marach, to machielo nyalo konyowa. To wach mar lwasi molokre, nino ka gonyo kata samoro, ka samoro koth ochako chwe. Koth chwe achweya ma kendo chak ywa gikwa badhi gi gikwa. Koro gikone, wantiere gi nyithindo, wantiere gi familia, to gimwa nyalo miyo gi maber onge. To wach mar chiemo nieri, to en owuok e yor ariyo. Nyalo bedo niya, ni oonge. Kuond moko bende nitiere ma chiemo nitiere, to mak mana ni koso ng'eyo, omiyo ji ok chiemie e yo makare. Ng'ato neno niya, en komiyo nyathine ma e bwo higni 5 chande, omiyo nyathine chips, manie dir ndara ni, to omiyo nyathine gi maber, mok di pim goganda manido ted kata mana gi kuon momi nyathi. Koro koso ng'eyo, kuond moko nitiere ma chiemo nitiere, to gima chende en mana koso ng'eyo. Ineno koro kaka wan wadwaro niya, wan kada wadwaro nyathi, ka mama onyuolo nyathi, to mama mondo dhodh nyathine maber dweche 6, ma ok omedo gi gimoro amora.
nyathini kochopo dweche 6 to wadwa mondo dhi nyime kodhoth nyaka dweche 2 to wakoro chako kawo chiemo moko kwasoyo kanyo nikech koro chak mar mama okoromo nyathinero. Chak pod ber kendo en very important. To mak mana ni ochiw gik ma nyathi dwaro te. Kodwa mondo chako mede gik moko. To kanye minwa mama nitiere, to neno kan kar mi nyathina thunu nieri. Oneno odhi kata mane supermarket kamoro. Opoko neno chak moro mogori nyathi moro manyiero. Oweyo koro miyo nyathi thuno to dhi nyiewo gimoro moneno. Ineno koparo ni mae ni gere maber to onge gima nyalo bedo maber e pinyni maloyo chak mar thuno mar mama. Koro jomoko bende nitiere ma nitiere godo to koro koso ng'eyo miyo koro ok gimi nyithindo ochieme yo makare, alafu nyathi bedo matuo, nyathi bedo moko dhi maber nikech gik moko nokotimne yo makare. Ae gimoro mar ariyo ma bende miyo nyithindo bedo kod bedo mamokoso chiemo kabisa, we wach mar koso ng'eyo bende en wach mar osubtal. Wach mar rito nyathi ok en gima inyuolo ng'ato ka ng'ato ng'eyo. To en mana ni ok inyal mama ni konyuoli ng'a rito nyathi ni ng'eya ng'eya. Gini en gima ipuonjo ng'ato. Emomiyo koro wadwaro niya, ni koro ka mama seche ma mama pek chande, mama nyaka bi e osubtal. Wadwa wuotho kodi wuodhno ba nyaka nyathi rom higni 5. Kech kapo ni shida obedo kuom mama ma okolosi ka mama pek, gini bro mulo nyathi ei mama. Inyuolo nyathi ka nyathi osebedo gi shida. Koro wadwaro gimomiyo seche moko wach ni bedo malo, ji ok bi e osubtal e yo makare. Seche moko be ka wawuoyo e osubtal, duonde nitiere be ma wuoyo e tokwa. Kwa wacho ni atim kama, duol moro be nitie ma wacho ni tim kama. To duol ma kanye? Ma akata kuonde ma ji odakie. Samoro koro kaka wan joma nigi utegi. Daktari owacho kama, wuon odu be nendo wacho kamacha. Nyathina min an nyithinda kana pidho chon ni ok atim ga kama. Masubtal owacho ni nero an mano kati godo. Ai korido kawa mama be koro luoro wego utegi ang' no tim mana gimo wach. Samoro bende nitie moken kana wego utegi. Wa mama nitie kaka gibe gitudre kuonde ma gidakie. Samoro ta mama wadgi ema wacho ne. Koro seche moko yudo niya bedo mok gitimo kaka wawacho nyalo kelo shida. Ae moro machielo bende kuom wach mar osubtal bende. Samoro kata ka nyathi tuo. Nikech ka nyathi tuo, tuoche moko tamege diep gieki. Ka ogoyo nyathi, te yudo ka kar mondo gikel nyathi, pod nitiere gik ma pod ji manye kor gweng'. Jomoko nitie minwang'o kata ka samoro idwaro manyasi moro idwa mi nyathi, nitie kaka itimo. To sama nyathi diewo ganero, nyathi lalo gik moko e dendi. Chiemo mwawacho ganero, nyathi lale seche ma nyathi diewo nero. Idwa ni mondo chame mondo konyo dend nyathi, to nyathi to lale. To koro kar mondo wabi osubtal mondo konywa, to walewo ma ok wabiro. Koro nyathi gikone bedo ni gik madonjo ga kande ok kony nyathi olal duto te, koro nyathi ngimane bedo marach. Ae moro machielo bende en tudruok kaka ji odak. Tudruok kaka ji odak nieri be miyo nyithindo ng'enygi ngimagi ok bed maber e yo mar chiemo. Moloyo te weche mar mama gi baba. Ino kaka gonyo sani eri tungni ng'eny e weche mege dak gieki. Ipo mana ni chieng' moro mama moro sewe ni baba nyathi. Okawo nyathi ma pod dhoth. Osewe ni baba kanyo kada nyathi ma jadweche 3. Baba ang' ni tim nyathi. Baba onge kothuno manyalo miyo nyathi. Koro baba boro timo nang'o? Samoro koro kawo mana nyuka emochako miyango emochako miyo nyathi. Nyuka onge kod gima den nyathi nyalo dwaro mondo nyathi odhi maber. Seche moko baba koro ringo dhi kata mani duka, okawo chak mani duka chande, idwa chak mi nyathi. Chak mani duka chande pod ohingo nyathi. Ka omi nyathi ok oting'o gik ma nyathi dwaro, gik man kuome bende ohingo teko ma nyathi, ma samino kata ka koro nyiroke mege nyathi kethre kolukalo kuom weche machalo kamano. Jomodak gieki bende ino kata ka mano koro ero baba mama weni baba nyathi. Baba bende seche moko ojok gi familia, okawo mama towe mama kanyo gi nyithindo. To mama mowe kanyo gi nyithindo ento yuto mare ni tin. Koro nyithindo gieki bro chando gima bro chamo nikech gintiere lwedo ma ok nyal yudo nigi gima ginyalo chamo mowinjore. To kokalo kuom wach mare kaka ji odak nieri bende. Samoro iyudo kata ni nyithindo ma wan go kata mana madongo samoro kwarito gi maber. Idwang' ka sani gima chando wa kabisa nyithindo matindo manyiri nyuol.
nyithindo ma jo higni 10 gi eki 10 ga 14 kae sani gi nyuol kabisa, kendo e diere mar corona ne gimiwa nyithindo mang'eny kabisa. To ka wach nochopo ni koro ji dok e skul, nyithindo gi nodok e skul. Nyithindo ji kano dok e skul, nyithindo gi owe nyithindo gi oweni gi daye gi dala, oweni dan nyathi, moro owe nyathi ka watne moro machielo. Watne machielo nero onge kod gima nyathi dwaro. Koro min nyathi to dhi skul, lakini nyathi to bedo ni ok onyal dwaro, ok onyal nwang'o gima odwaro nero. Nyathi biro chamo ringre, nyathi biro bedo mana marach. Maka kanyo ka wadugo to wadhi nyime. Yes. En penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Wang'iyo severe malnutrition. Tiende ni en koso chiemo kata nok mar chiemo kachiel kod madini e ong'ala mamalo mokalo kuom nyithindo mantiere bwo higni 5. Ka wadugo to wadhi nyime omiyo kik isud kata matin. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Construction industry dwaro creativity mang'eny. Nikech kidonji od ng'ato kata kitimo ni ng'ato ofis nyaka ing'e ni higni mabiro mbele obro dongore machal nadi. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you. Dial *811 *380# to get Thank You, Lord.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wang'eyo malnutrition kata nok mar chiemo kata madini moromo kuom nyithindo mantiere bo higni 5. Iwinjo ni kwani ni malo mokalo ahinya diere mag corona nyithindo nonyuolo nyithindo gewe nyithindo gi kato gidok e skul. Yudo ni joma mine bende bolo nyithindo kendo weyo nyithindo ne wuon nyithindo gi onge kod thuno ma ang' ne mi nyithindo gi mondo mi odhodhi. Tene nyathi monego beni dhoth nyaka dweche 6 ok obi dhoth nyaka dweche 6. Kopogore kod mano koro lwasi olokore, lo seti, yore mag pur bende okethore. Tene ni chiemo kata doko ni entiere to moro ko bi chiemo makare. Adwa ni mondo mi pimnwa mana matin nono ni seche ma nyathi okoso chiemo kata chiemo ok odonjo kuom nyathi maber. Ang'o matimore e dend nyathi gi lak sechego? Nikech awinjo kimulo kamoro kanyo ni nyathi koro chamo ringre. Ang'a timore e dend nyathi gi lak sechego? Koro gima timore e dend nyathi ma osekoso chiemo, Nyasaye nochweyo dhano, miyudo ka ringre dhano ka gimoro okoso to dend dhano temo kaka nyalo reso gima timore e ringruok nero. Koro ka nyathi osebedo ka okoso chiemo, gima bro timre mokwongo, ibo nuang'o ka yore mancha nyathi timo mamiyo teko kata chiemo mang'eny wuok e dend nyathi koro bro dok piny. Mano mokwongo. Mana kaka wacha nyathi mata mancha ne ringo, nyathi manyocha ne tugo, ibro po ka koro nyathino koro ok tugo. Koro wawacho number 1 ni bedo gi miluongo reduced activity. Mar namba mar 2, ka nyathini osebedo ka chiemo tin kuome, to gik moko mabro kawo chiemo mang'eny e dend nyathi chako dok chien. Gimoro koro kata ka dongo mar nyathi. Dongo mar nyathi ka chiemo koro tin kecho kawo gik moko mang'eny mondo nyathi odong. Dongo mar nyathi be chung kanyo. Ka dongo mar nyathi osechung kanyo, activity wadwoko piny. Kaka nyathi ringo dok malo gi piny wadwoko piny. Wach ma dongo nyathi odok piny. Inwang'o ka koro ring nyathi seche mapok mago chako timore, ringre nyathi bro temo mondo chamre en owuon. Ochako manyo gik moko manokano mondo koro otigo mondo dhi nyime mondo ngima kik gig. Koro inwang'o kata ka boche moko manitiere mane nokan kamoro, ringruok chako dhi kawo mago mondo miye teko monyalo dhi godo nyime. To ka bor bendo se kawo murumo, moko kawre kod chiemo mamedo teko. Del manyo kuma chiemo mora mora manigi teko, ni mano kuma no kani chiemo mateko kamora mora. Korumo tidwaro kuma mono kanie. Kamora mora ma mono kanie be koro moge kiloko mondo mi del teko mar dhi nyime. Emomiyo jomokoso chiemo ineno ka koro gidhero, nikech bo manie dendgi osekawo mondo mi ringruok teko. Ai mar 3 kama osedhiyo, to koro gidwaro bende kama no kanie chiemo mora makelo gero del, mamiyo del gero, iluongo ni proteins, bende koro imanyo mondo kendo chako lokre mondo mi del teko. Ai kamago setimre kamano, to kore ka activity bedo chien mar nyathi, ai gik moko dongo mar nyathi kandi be koro chung. Ai koro del kendo bochako wuoyo gi fuondni ne, organs ne, ni koro kaka weche bedo matek ka enigero, koro wati mos mondo gima wan go matin nieri ema mondo koro wati within gi matin ma wan go gieki mondo koro kik wachung. Koro ibo nwang'o ni koro kata ka dundo mar nyathi gwecho, ta dundo mar nyathi buro gwecho mos. Seche mogwecho mos ni en kata mayom yom, nikech teko monyalo nwang'o mondo tigo matek be koro onge godo. Ibo neno kata ka nyiroke mege nyathi ma nyocha golo kata mana lach maber, koro ok bitiyo kamano. Ibo nwang'o ka each and every organ, ibono ka fuonni mora mora mar del koro teko ne kaka notiyo chande iduogo chien mondo oromie e onge mosebede niru. To kendo gima lich miwuoro ni koro ka chiemo osebedo matin kabisa, to koro kata mana teko ma del temo ni mondo gore godo kod tuoche mano koro onge chuth. Koro mae en ringre ma tuo mora mora yora yora, tuo mora mora yora yora, tuo moro yora yora. To kirito neno, nyathino dende bro chwakre e kichak tere subtal to wuok ni mobam. Nikech onge teko ma del bro nyiso godo liet mar del mar nyathi. Koro seche ma den ng'ato sibedo ma chiemo onge nero, wabed ka wang'eyo niya ni fuondni tiyo mos. Wabed ka wang'eyo del no koro pong' gi tuo kabisa, nikech koro del onge gi teko manyalo gorego gi tuo mora mora.
Kopogore gi mano, wang'eyo bende ni gik moko bende ochung' kuom nyathini ok onyal dongo, gik moko ochung' kuom nyathini ok onyal dhi nyime yo makare, tiende ni ochal gari mokwamo ma onge gimoro amora manyalo dhi nyime, to kata mane nitiere bende ichoka choka mondo mi otimre. Kaka jagono molonye weche mag chiemo makare kachiel kod weche mag nyithindo. Daher mondo mi ipimne ogandawa ma samoro nigi nyithindo kata miergi lak sechegi. Ranyisi ma ka gineno to nego bende gichich ni nyathini osekoso chiemo, nyathini osekoso madini madwarore mondo mi ngimane kachiel kod dongo ne odhi nyime. Kopogore kod del madok piny, mage bende makine nikech iwacho ni magi to timore mos del kongo chamore makine odhi to nyalo chopo kama koro nyathini nitiere kama rach mokalo kaka koro nyathi ma wanene picha e pichani. Ranyisi mage makine no ka nyathi pok ochopo ka ti nyalo chich ni nyaka bedie ni en gi chandruok. Anyalo wacho ni oganda wania gima duong' kabisa wadhi ure osuptal gi nyithindo nikech seche magi biro wan wang'iyo gi nitie kaka wapimo gi kendo kaponi wach moro dwa bete to waneno kod kuma bor kendo wachako loso chon. Nyithindo mabiro e osuptal machal kama gin nyithindo ma nchokelga kata mane klinik samoro. Koro seche makoro chal kama makoro ne kese moko chakre nyathi diewo nyathi ng'ok tiparo ni chira nitiere weche miwache kor gweng'. Koro seche magichop gi nyathi kama enigero to koro nyathi ok ber. To pod anyalo wuoyo e ranyisi manyalo nyisi ni nyathini okoso chiemo nikech gibro wuok e yor ariyo. Nitiere nyathi moro ma kokoso chiemo kabisa kosedhi kode kuom ndalo matin, nyathino biro bedo mokuot. Kuot mar nyathino ok en kuot machakre gi wang' nyathi. Kuot mar koso chiemo en kuot machakre kod tiend nyathi. En kuot machakre gi tiend nyathi ka idho. To kuot nieri ka wakawo lwetwa mathuon mwadiyo godo. Kuot nieri mokwongo nyithindo nyalo kuot nikech gik moko mang'eny. To kuot mar koso chiemo en ok omak dir nyathi konchiel. En komako tiend nyathi koni to en koni gi kocha. Iluongo ni bilateral. En ok obed gimoro maywayo kamoro achiel. Ka koni kuot to koni bende kuot to dhi godo marom. To ka wakawo lwetewa mwadiyo godo tiend nyathi nieri to bur dong'ie. Koro nyathi mokuot kama enigero ka wachako ng'iye gi ka wiye malo mokwongo. Kibro ng'iyo yie wi nyathini. Wiye wi nyathini iboneno ka yie wi nyathini en yie wich moro mathiso. Olam. En yie wich moro malam. To yie wich malam ni kido mare bok bed marateng'. Inwango ka molam nieri obedo marubuori. Odwa chalo gima? Gima timre en niya, nitiere koso chiemo mamiyo nyathi bedo mokuot kabisa, to nitiere koso chiemo moro mamiyo nyathi bedo modhero kabisa ma nyathi en aina choke. Mae nigero iluongo na kuodi. Mae nyathi minwango ka en imiega chiemo. Mano ma? Mae nyathi man kane, nyathi mae, nyathi mokwongo ni. Kineno yie wi nyathini ok chal gi yie wich ming'eyoga. Ibonwango ka yie wiye lam. Ibonwango ka yie wiye gi kido margi bendo opogore, ok bed marateng', bedo marabuor. To king'iyo wang' nyathini, to wang' nyathini bedo moluorore kama enigero. To kendo kichaki ng'iyo, ibong'iyo king'iyo ng'edene be nitie kaka owuok oko. Ng'edene kwana. To king'iyo bundi nyathini to bedo maduong'. To nyathini mae nyathi mokuot. To en kuot makuot koni gi kocha maka idiyo kama tibonwang'o ka ling'ore. To nyathi manigi tuo mar akuodi en kata piene bendo opogre. Ibonwang'o ka piene kuond moko nitiere makala marateng' tinie to kuond moko to ng'eny. En gi kido kala moro kanyo, en gi kido moro kanyo machal kaka rangi mabe waluongo ni flaky paints. Rinwa kata king'iyo kata nyathino maber, samoro king'iyo dir dhoge magi, inwa ka dir dhoge magi bende seche moko nitiere kaka ong'adore. To nyithindo magi tuo mar akuodi gi, to kapo ni ele kuma ng'eny mamagi ng'eny megegi rwako nigi napkin, rwako nigi kata mana pampas masani nitie iboyo gini. Nyithindo kido gi iyudo ka mbele gi kanyo rach kabisa. King'iya mbele gi sianda gi chien, ibodwang' ka samoro nitiere kidonda motimore marach. Nyithindo gi kibe samoro king'iyo dhog gi kama, tenwang'o ka nitiere kod kidonda. Mae bende en koso chiemo e yo moro machielo. Mae to nyathini imiye mana chiemo mamedo del teko kende,
to konwang chiemo magero del. Oyudo gik moko kaka nyoyo, mchele, not nyoyo ntiere gi oganda. Magi to koro ka kuonde makati pure mchele. Gini miyo gi mchele kochiel nigi kod waru, ineno nigi chiemo, magi joma kimiyo kuon, timiyo kuon gi kado. Ineno kata kuon gi nyuka, gin giwuok kama. To mae nikero jalni teno koyudo te. En yudo ka oremo chiemo. Miyo dende yudo teko go okoyud. Miyo dende gerrego en okoyud. Tenwang'o ka mae thiedho yot moloyo moroni. Mae opong' kod pie dende. En nyaka ng'iye maber. En koko ng'iye maber, en motek thiedho mogik. Moro nieri, en okoso chiemo te. To kako okoso chiemo te nieri, obende nitie kaka yie wiye nitiere. Ibono ka yie wiye lam. Tibro nwang'o ka en to chako dhero. Tendo chako dhero gi kuond gieki, gi the groins. Ochako dhero gi kuond gieki, koro yudo ka piene bedo malus. Nitie kaka pien mar nyathi liero. Kose wuok groins kae, achiake kae, to gini biro, ochako lalo boche manitiere e bambe ne kae. Koro ipondo wang'o ka e bambe nyathi kae nigero, be koro pien liereye. Aeto gini dhi malo, to chope e kor nyathi gi bondi nyathi. Ino ka koro kae nigo, bende nitiere kaka pien liere. To koro ka sianda nyathi kocha to king'iyo, to jomoko luongo ni bagi pant. Chal nyathi morwak ni sirwari maduong'. Nikech koro pien manie sianda nyathi chande, koro oliera liera. To nyathini neno koro kaka omedo lalo bor manie dende. Ka obire wang'e koni eri face mar nyathini eri kama, to iyudo ka obende kendo bro chako lalo boche manie e face manie wang'e nieri. Koro nyathini bro neno ka ng'ama duong'. Oneno ka jaduong' moti. Nyathini neno ka jaduong' moti. To moro nieri, to ng'enji moko paro tan nyathina ni chwe, to gima tamo giga. Koro gineno kaka pien nyathi chal, oneno ka nyathini ok mor. Mae nige ok morga, mae olinga thi. Okuyo. Mae nigo to yuak mok hore. Endo kata kimiye chiemo, mae chiemo kata kabisa, manyaka koro wan manyaka wane kaka wadiko. To moro ni endo kata mana mit mar chiemo oonge godo, okowinji. Weche go tek manadeno. Koro seche ma okel ni nyithindo gi, kaka nyithindo ariyo gi kotenore kod nok mar chiemo e dendgi. In jalony, ibro ng'iyo tibro neno ni ma to en ma to en ma. Ang'o kendo gini mutimo mar fwenyo ni chandruogni kata hinyruogni osedhi mabor mokalo. Del osechako chamore, del ochamo mbote mantiere del ochamo ring'o, makoro nyathi ochopo kama ochopeni. Koro wan ka gibiro, seche mosekele ni gima kwongo timo wan wapimogi. Wapimo gi ratil. To ing'eni kwasepimo gi ratil, to nitiere koro kaka wapimo, ipimo pek nyathi kod bor nyathi. Alafu nitiere kaka wan nitie molongo negative 3s. Ipime gi nyithindo moko manokan kamoro, manimiyo chiemo maber. Gimoro amora ne timre kod gi maber, ipimo gi nyithindo go. Nitiere chat moro ma wan go mangisowa. Koro inwang'o ka kopim bor pekne ka achiel gi borne, to obedo mabor gi nyithindo gi kodidek. Mano nyathi mokoso chiemo mang'eny kabisa. Koro nyathini maye, to kapo ni bukri ni ng'iyo mana pek mar dende gi bor mare, nidwa bukri ne midwa ng'iyo godo chiemo kosa ahinya, to dhi wuok ni marach. Nikech nyathini opong'o pie dende. Koro onyalo bedo mapek. To kata ka pime gi gini, mae gimwa pimo godo bende, mae be nyiso wa nyathi manitiere kod koso chiemo mang'eny. Ka ikawo nyathi, wakawo food niri, to waketo e gok nyathi kae, kama ni kae nigoni. Aeto, kwa sekete ka, to wayuae, to waketi okumbwa nyathi ka, kama kumuma nyathi riure godo kae. Aeto anwang'o nus mar kae, koro kaka mae en aparga riyo, koro nus mar kae en auchiel. Kwa sekose to pa auchiel ka, to wasoyo food niri, aluora mar kamwa mak niri. Hapa ni wantiere kod picha moro bende, wanyiso food no. Koro ka wasetimo godo kama, koro kaponi wapimo nyathino, bowuok gimoro amora makwar kabiro kama, mano nyiso nyathino okoso chiemo mang'eny kabisa.
Nikech emomiyo biro makwar. Emomiyo biro makwar. To ka wapimo moro, mae go mancha wasekata chiwo, ni mondo wabed godo e gweng'a, wamiyo jamreru wabedo godo, maka gipimo bagineno kama, to gi oronwa piyo. Ka nyathi mani maber, en mari beda e green kai. Nyathi mani e green en maber. To nyathi mowuok e makwar, mae nyathi mokoso chiemo mang'eny. To nyathi mowuok e maratong niri, maratong ni bende rach. Mano bende nyiso nyathino okoso chiemo to mediere kanyo. Mano ileronwa maber mokalo ni kapo nono ni obire ralum ka to mano nyathi mantiere maber. Ratong ober to kober ahinya, makwar to rata. To kang'iyo fudi no to maratong ni kokokony to kiny chope makwar. Ikoro wakonye mapiyo kabisa, enie boda, eno mare rach, obendo rach to korach ahinya. Ene boda onyalo bet makwar samatin? Oyot mondo dhie makwar, koro kwa dware ka, wan wagolo nyithindo, wagolo nyithinde makwar, bwagol gie maratong, kae bokwa dware kae, kech kae bunyalo tuo, gimora mora matin nyalo time, to luar kocha. Koro wadhire mondo bed gi iye koni gi green tote. Erokamano nyawa ka wiyo ka waduogo to wadhi nyime penj laktar kokalo Ramogi TV. Ngima en mwando wang'iyo chandruok kata nok mar chiemo kuom nyithindo, nok mar madini kuom nyithindo, chandruoge monyalo kelo. Iwinjo kaka ilere maber. Kidieny mar adek ok adwa nobai kata matin. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Oganda Luo, watwaguru ewi okang' makende minyalo kawo mondo mi in kod anyuolani ugeng'ru ne gamo midhusi mar HIV. Muonyo yedhe mag PrEP en yo makare moloyo e kedo gi tuo mar HIV. Magi gin yedhe ma imuonyo kaluwore gi fuero mar laktar mondo mi iduok piny nyalruok mar gamo midhusi. Ma en okumba mamedo ni teko mar geng'ruok. Mana yath achiel kende e odiechieng' biro konyi mathoth e neno ni idak maonge HIV. Yud mathoth ewi PrEP kowuok kuom jathieth mari kata ywa tol maonge chudo e namba mar 08000724848. Oteni okelni kod National Syndemic Diseases Control Council, NSDCC. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Swaraha Premium. An Bahati neging'ea ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa Raha familia atiogi Raha Premium. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Habari yako Susan?
Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of 500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in the studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. Watulipe pesa market value, ama kama sivyo mambo tu. Jatend piny Kenya William Ruto koro wuok mager gi ji ma iyango ne oyako lope piny owacho mavoko. Mago manie lope mamoko omi chik ni ochudi kata dargi. Dendi manyocha ichich ne onego jatij osiptal ma Nairobi Eric Maigo oyi gi ketho mar nek makamano. Wan ka kod bura masia wan gi ratiro mar thicho ng'ato ang'ata oko mar tich. MCS Masiaya ni kama tek gikwedo weche matudogi gi paro mar thicho oko Gavana James Orengo to kod jotend migepe mage. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ipimo na maber mokalo kotenore kod fut ma utiyo godo. Ineno ka nyathi ntiere ratong nyaka duoke mobede e ralum maber. Kiko bede ralum moro mayomyo motegno maber. Kopogore kod pime kamano uchako thieth seche go to seche uchako thieth utimo nang'o mondo mi okony nyithindo gi. Koro nyithindo gi eki ing'eni koro nitiere ma wach mar pim biro konyo wagodo. To wach mar koso chiemo ni okoyude magi achiel mar pim kende. Wang'iye kata kod gima waneno ma wang'iso wan nyathini ok ni maber. Iluongo ni clinical assessment. Ineno kaka nyathini eri en wach mar pime samoro ok bi nyisi adiera mantiere kuom nyathini. To koro gimitimone en koro ing'iye gi wang'i. Wan kaka daktachi opuonjwa kaka wanyalo ng'i malo nyaka piny to wang'eyo gimok ni kari kuomi. Koro nyathini ka waseng'iye wasenwang'o ni mai to en osekoso chiemo. Moro nieri bende wapimo. Mai to ka wapimo to pimare bro konyowa kabisa. Mai be kata pimare okonyo lakini pimare no buro ng'iso kata kwa miye chiemo go kata kwa miye yath wamiye yath marom nadi. Koro nyaka wang'e pek mar nyithindo gi kite. Koro mai be ka waseng'eyo pek mare mai be waseneno kama enigero to koro wachako thiedhogi. Nyithindo gi eki ka obiro e osiptal nitiere nyathi mabiro ma en pek mare nyalo bedo ni rach. To ka ing'iyo gima nyalo ng'isi nyathini ni e hali hatari mora mora to kine. To kitemo miye chiemo nieri mae gima wapimo godo nyathi ma okuot en gi koso chiemo to kokuot. To ka wapime to wayudo ni en gi koso chiemo. Ka wateme gi moro nieri mano nyathi ma okuot. Manang'o? Mae iluongo mae chiemo ma wamiyo nyithindo. En chiemo molos mar sirikal ma wamiyo nyithindo manitiere godo gi koso chiemo mang'eny kabisa. Koro mae ma watiyogo mondo wang'i nyathi en onge kod kuot, onge kod dalili manyiso ni en marach ahinya to lakini okoso chiemo. Ka wamiyo nyathi ba nyathini ochamo maber. Nyathini ok fuol, nyathini ok diew, nyathini ok okuot, lakini koso chiemo to koso chiemo kalure gi pim. Wamiye, ka wamiye mae bochamo maber, nyathini ok warwakie wod. Nyathini nitiere kwano mwagoyo ka wachiwo gini. Kalure kod pek mar nyathi. Wamiye chiemo gieki morome ndalo 7. Wawuoyo gi mama kaka dhi miye. Ka ndalo 7 giko iduoko dogo kendo wachako wanene. Wabro wuotho gi nyathini ba nyaka nyathini ni duog kama nende wacho mondo nyithindo bedie chande. Koro kapod koso chiemo ng'eny kabisa to wanene bang' ndalo 7 ka bang' ndalo 7. Samoro be nyalo bedo ni kawuono ka nende wanene nende kodiew, doge be nende mit.
to kodero chako dio kendo dala mano kendo kinyi duoki aduoka. Koro nyathi mora mora man gi tuo mar koso chiemo to nitiere kod medical complication mano nyaka waketi e ward. To ka waketo gi e ward to koro sama gibede e ward koro ken mar daktari achiel ema ng'iye. Koro chuno daktache mang'eny bedo kamoro achiel nikech koro ringre nyithindo gi nigi shida mang'eny kabisa. Koro daktari mosomo tuo mar nyithindo miluongo ni pediatrician koro tiyo kamoro achiel gi nutritionist mondo nen nyithindo gi odhi maber. Nikech nyithindo ji kaka ineno gi mieri mokuongo gima timre ibo nwango ni sukari mar dendgi odok piny. Emomiyo koro kata mano koro linga ineno onge gi teko. Koro nyithindo ji ko biro wakuongo wapimo mokuongo sukari margi ni kanye. Mano nyamba one thing manyaka watim. Ka wanwango kani piny kabisa to wamiye pi motimo sukari ineno mondo ochiernwa gi. Moko bende biro ma osedio moseng'ok bani tiere e shock nyathi ma koro kiare ni en kanye chande. Ikelo nwa kamano. Mano kosekelo makoro kiare chande mantiere in shock. Nyaka watem nyathi manie in shock en nyathi makoro okia kama intiere. Nyathi ni kaponwa mulu tiende ni tono ka tiende ne ng'ich. To kitemo kata mako kuonde madundo kata nyalo ka gwechegi inwango ka koro adundo gwecho mos. Mae nyathi mwakuongo watemo kabisa mondo wagole kama intiere no. Ka wasegole kama intiere no eka thieth moko dhi mbele. To moko gik to nindo biro gin tiere shock wakuongo wapimo sukari margi. Ka sukari margi ni piny to wamiyo gi pimo timo sukari. Ai to wachako miyo gi chiemo nitiere mantiere mkepe molos maber gi jo UNICEF miyowa. Nitiere kaka wamiyo gi. Ka wanyalo miyo gi chiemo nyalo modho gi madho maber gi dhog gi to ber. Lakini ma tok nya chiemo gi dho nyisi ni appetite mari ni ka chien kabisa. En wasoyo ne mpira misoyo gi mabiro nyaka e iye. To koro kipimo mari moripo ber nyonwango wachako olo ne kanyo matin. Nyithindo gieki nikech koro teko margi mar geng'o tuo nodok piny. Ba tuo ng'eny kabisa e dendgi. Nyithindo gi ko biro kama tibonwa boche bolali e dendgi. Ng'eny gi temperature margi niga piny. Koro nyathini ko biro biro to wafundo gi. Inwango ka wantiere gi hita kuonde ma nyithindo gi wakane ok en kuonde mwakane jotuo mamoko. Nikech nyithindo gi gin temperature margi ni piny. Wakano gi e ot maliet. Ot mwaloro dirise, ot mwaloro dhot. Alafu wakao hita be wakete od niru. Kok watimo kamano to gilalo ngimagi nikech mano. Nyithindo gi kosega biro inwango ka ng'eny gi ni wacho ni mama wacho no osebedo kodiewo. To gin ka wadwa ng'eyo ni pi manie dendgi tin to wang'eyo ka wang'eyo nyithindo moko mochiemo maber to ok wanyal nwango gi makare nikech bono en wang'e gi odonjo ga pile ka pile nikech mo manie wang'i ka enoserumo chon. Koro ka nosenyiswa ni nyithindo gi eki nyocha ne diewo to ng'ok. Koro nitiere pi makende ok mar wares ma wang'eyo cha. Nitiere pi makende mwamiyo nyithindo gieki. Ai seche ma nyithindo gi dewa nyithindo gieki ng'ok ni iyudo ka gilalo gik moko mang'eny mago bende wamiyo gi. Seche ma gidonjo no. Koro nitiere step apar ma waluwo mondo wathiedh nyithindo gi ka gisebiro e ward. Koro step number 5 nyithindo gi kito mondo dendgi ochwakre to gilali lweti. Gin donja ni to wasechako olo yath kuom gi mar infection. Nitiere yath ma imiyo gi gite machal imiyo mat nyaka mimai wamiyo gi mondo wathiedh godo infection nero. Ai mar 7 gik moko matindo bende nitie molak dendgi wamiyo gi. Ai kore ka wach mar chiemo donje. To wach chiemo kodonje nyithindo gi ok wamige miya chiemo mang'eny dichiel. Kwa mige chiemo mang'eny dichiel to wanego gi. Gini miyo gi chiemo matin ka wayudo kamano kama nyaka chop kama wanyalo miyo gi maber. Ae to koro ka gichal ni obongo bende ok nwang' chiemo moromo. Emomiyo ka nyithindo gi gin gi kuyo ga kuya. Ka wasemiyo gi wachako miyo gi chiemo matin gidhi maber. Yedhe bende ginwang'o gik mane nitiere manolal ka bende giyudo. To koro wachako timo nigi gichako medo kilo maber. Koro gijalta nyiere matin. Koro wachako duoko gi wachako tugo kodgi mondo kendo waduok gi kendo kaka ne gichal. Koro nitie gima iluongo ni sensory stimulation mondo gidok kaka ne gichal. Ae to koro gibodhi dala ka gin maber kabisa onge wapimo gi
kaka gin gite ka gidonje ward nyaka timni gi pim mopogore te nyaka wapim gi gik mopogore. Koro kaka wachaka miyo gi yath to kaka duoko mege pim go be bro duogo to wamedo moko machielo nikech tuoche mege TB moko wuok godo, tuoche mopogore wuok ka enigero to koro wathiedho kamano nyaka gichop kama giber makoro gidhi dala to pod waluwogi mwalugi manyaka gibed maber chutho. Iwacho ni ma en chiemo mar sirikal ma bende iwacho ni wakachani imiyo gi matin kuom ndalo 7 mokwongo kae to bang'e ni chaki pimo gi maka pono ni nyathi obiro to kiny ochako dia otuwacho ni duoke kik riti ni ndalo 7 go rum duoka piyo mano no chiemo ni oting'o ang'o chiemo ni oting'o chiemo ma ng'ato nyalo dwaro te. Chiemo ni eri inwang'o ka oting'o chak ni e iye ka inigero, wantiere gi peanut, wantiere iluongo nango njugu moreg, chak ni ka wan gi njugu moreg kae, nitiere mo bende gini, nitie mo, nitie mo be gini eri, ae nitiere vitamins and minerals mabe wamede iye kae. Chopo kama imedo nyithindo kipi koso picha ni ne en mar medo gi yath ukang'eyo ni picha ni ne nyiso wang'o koro nyithindo gi gindo ko medi ga meda pi ndio kaka mai koro kaka pi ne koro obedo koliero kama inigero koro mai waketo sindani e lwete mai wamiye godo anyise nyithindo te manitiere kod severe acute malnutrition gin kod infections double. Koro mai wachiwo yath, wachiwo antibiotics ka inigeko. Koro wanyalo chiwo yath gi laini ni. To moko mabesa moro no biro ka nitiere makiare kama ngise ne ageni en shock ka maka to wanyalo medo pi. Pi nitie mana makende mimedo matin ok maringo dururu kaka moko ringo ga dururu chande. Koro nyithindo gi gin gi thieth makende. Ok wathieth gi sasa ma nyathi osekoso chiemo kotuo en thieth mare ok chal gi nyathi ma yudo chiemo moromo katuo. Mondo mi kik nyathi chop ka thothne unyiso jonyuol ni mondo mi nikech samoro kaka ni wach ni chiemo nitiere to gikemiyo nyathi chiemo makare. Samoro chiemo nitiere to koso ng'eyo. Ani paro ni kimiyo nyathi chips to mano koro berie saidi moingo omena, moingo ganda, moingo layo ma samoro dimiyo nyathi. Iwacho kare. Wamule kanyo matin. Chiemo mantiere alwora wa kod kaka wanyalo konyo nyithindo kik chop ka nikech kochopo ka ok ane ko ber ahinya. Kae kochopo to ok ber. Wabende ok ber nwa kata mana matin. Koro joma nigi nyithindo wapuonjogi kaka robeni gitimo. Kaka nyathi matin wanyalo gombo ni mondo mama odhodh nyathi. To kes ma mama onge to samoro bedo matek. Achiel kuom gimomiyo wach mar koso chiemo bedo mang'eny kabisa en wach tuoche masani. Inwang'o ka samoro mama onyuolo nyathi donge mama onge. Samoro bonyuolo nyathi otuo moko nyalo dhodho kata mana nyathi. Koro kanyo to koro gin cases moduoga chendo matin to nyaka losa. Koro anyalo wacho ni mama niya ka Nyasaye omiye nyathi ne to entie mae kes ma mama nitie mama odhodh nyathi maber kabisa to dhodho nyathi no bende ok en na keto nyathi e thuno wapuonjo mama nitiere gimiluongo ni breastfeeding techniques inyalo dhodho nyathi to nyathi pod wuok awuoka makata kilo ok mede wuok awuoka mana marach nikech chag mama mar thuno bende opogore nitiere chag mama makuongo wuok mambele ma otingo pi mang'eny ok mi kilo mar nyathi medre to chak nitiere machien e thuno mar mama maka nyathi omadho to nyathi bedo ma dende ber kabisa koro wapuonji kibiro to wadwaro dhodho nyathi to kok inye kidhodho nyathi wapuonji yo makare kako dipo bede dhodho nyathi ibet nade kidhodho nyathi iwe nyathi e thuno kuom seche adi e kiloke e thuno moro machielo to kochopo kama koro nyathi ochopo dweche 6 kacha ta nyalo wacho nwa niya wadhi nyime kwa dhodho nyathi to ang'en chak mar thuno mar mama koro mo nyathi koro wachako puonji chak medo chiemo matin ne nyathini ka nyathi otieko dweche 6 wanyalo mede gimoko kaka nyuka
okochuno nyaka dhi nyiew mana nyuka moro mar pesa mang'eny. Wakawa kata mana kal mana mathis nyathi kotieko dweche 6 wamiye mana nyuka kijiko 2 kinyi kijiko 2 odhiambo. Odhoth kaka odhoth ga pile to wamedo ni mani wiye kanyo. Nyathi mochopo dweche 7 ema koro amro chak chamo chiemo mopogore from dweche 7 ga 8 kanyo. 7 ga 8 kanyo okochuno nyaka mana gik moko mege pesa ema nyaka wami nyithindo. Wanyalo temo kata kwa dak mane town ka wanyalo pidho kata mana lodhi kata mana lodhi go nyipidho kata mana e karaya mong'ad, besen moro mong'ad, kata mana mukebe moro, kata mana ogunia. Wanyalo bedo kod alodi mwanyalo miyo nyithindo kata lot ber gi nyathi. Gima seche moko chendo ng'enywa seche moko ng'eyo na loth en mar jomo chando. To ngamo sebedo na loth en mar jomo chando nyaka nyathi wuok ma nyathi dwaro alot. Nitiere madini ma nyathi dwaro kokalo kuom alot. Nikech seche moko gonyo nyiew kata machunga ma nyathi chamo nengo ne ni malo ma ok wanyal nyiew seche duto te. Koro nyathi kosebedo ne alot ok oyudga, machunga be nengo ne tek ma janyuol ok nyal nyiewo ne, nyathino dhi bedo ji kasoro to waneno ka en gero. Nyathi mosako chiemo mang'eny ma koro wajeno cham chiemo mopogore kaka wapuonjou. Wagombo nu miye chiemo manitiere kata mano oganda gi kuon. Aneno ka chon ji ne chamo kata mano oganda gi kuon. Oganda koswag maber ne nyathi maber. Wanwang' alot matin wakete dire, wakaw kuon matin wakete. Wamiye nyathi chama nyathi dhi mana maber. Tenda ni seche moko kokalo kuom kia waketre ngima moro ma waonge ma hingowa, alafu nyathi chandre. Ohingo wa to bende okokony. Ohingo to bende okokony. Kata wach moro nyaka nyathi cham, nyaka ng'ato cham mchele, ng'ato nyaka cham mchele goganda. Samoro ng'ato nigi nyathi makore ka jahiga achiel chapat nyalo chamo maber. Odwa no ted chapat golayo. To nyathi nyalo chamo chapat nero maber. To koro kapo ni mama moro oteda kuone moro matin, to kawa loth matin, to kawo layo to swago maber ni nyathi ma jahiga achiel, to keto piny mochiemo. Kose chiemo maber tango miyo kata pi bang'i bomodho. Donge mano ber. Bera chuth. Koro wanyalo otemo gik miwene mimiyo joma mine kachiel kod jonyuol mondo miwageng' nyithindo kik chop kama nyithindwa gi ochope. Wach mo gik minyalo weyo gi godo nikech aneno ka thuolo emo maya wang'a. Awuoyo kodwa wach mar nyithindo gi kimaka nikech ng'enyne an magi lwar e lweta. Taneno ka gibiro mang'eny kabisa. To koro chunya chande nikech nyithindo to ginde joma wan godo kiny. Ginde jotelo ma wan go, gin joma wan godo kiny. To kokwang'iyo gi ngima maber, to mano matiende ni kiny wabro bedo kod ji ma ok dhi maber. Wan gi ji ma samoro wigi ok par maber, wan gi ji seche moko mayom, wan gi ji seche moko mok nyal konyowa kata mana matin. Koro nyithindo ma Nyasaye osemiyo wagieki, awuoyo kodwa waduto tetete. Wami uru nyithindo gik manyalo yudre alwora marwa kaka osipuonjwa. Ng'ato ng'olo mana koti malure kod kaka orom. Kik wapar gik moko madongo ni ng'ane timo nikech ji ok rom. Kata kineno ka kawuono indo kinyalo nwang'o gweno. To Nyasaye otimo nyaka nwang'o omena. Ng'amo chamo kuon gomena galot. Wanyalo miyo nyathi kuon gomena galot. Chal gi nyathi moro ma bende nindo ket omi chapati, omiye gweno, oket ni alot matin. Koro anyalo wacho ni joma nigi nyithindo matindo te, walure uru kod osubtal, nikech mubro biro osubtal gieki, waburo wuoyo kodu kendo waburo konyo kaka unyalo pidho nyithinde yo makare. Nikech seche te ka ubiro to wawuoyo kodu kalure kod kaka ichal. Kaka aburo wuoyo gi japuonj kaka buru wuoyo ng'at ma pogre cha opor kod abuoyo kod ng'at moro ma bende puro. Koro seche moko advice ma buru chiwo kae ni gero samoro ok nyal wuok ni ji duto te maromre. Emomiyo daher mondo michiw namba ni kapo nono ni nyalo miyo wa kata kama inyalo yudie mondo mi samoro ng'at ma gimoro ok odonjo ne maber kata ogombo ni mondo mi ler ne maber to nyalo tudore kodi onyalo yudi kanye. Kata kapo nono ni nyalo chiwo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano. Ayie mondo achiw namba na mar simu ta akwayo uru mondo ulemwa e osubtal mang'eny kabisa. Waburo wuoyo kodi kaka in, ok wabi wuoyo kodi ka waketi group kech ji ok chalre. Mana ni mondo wapidh nyithindo gi maber. Osubtal unyalo biro osubtal moro amora mar sirikal unwang' ka nitiere nutritionist anto antiere Russia. Uluonge nang'o Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Koro namba na en 070
1 4 2 1 6 5 1 9. Erokamano makende. Ageno ni kwa luongi kende penj laktar tibo biro wagoye mbaka kotenore kod tuoche mag nyithindo wabed kod nyithindo motegno ne ngima makiny. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no ka wawacho ni ngima en mwandu. Ageno ni puonjori 1 2 3 kotenore kod chenro makawuono. Iwinjo kaka olernwa maber ni nyaka wapidh nyithindo maber nikech magi e nyithindo kata magi e oganda wa makiny. Mako kipidhe maber kawuono to kinya wabo bedo kod chandruok matamre gi nono. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masane.